Bruce wach mar Gen Z gi luor ma kono jotelo ntiere godo dipo ne luoro bede ma jatendi duon bura mari ma jatend piny Kenya bede ntiere godo pon nikech okone ka en gino ma idhiro to kata kiwacho divire ang'o miyo josiasa ema samoro jok moko bende ibiro ne giseo kiwacho ni ang'o miyo ok duogo maber ni mae nitiere duol ma olos kod timo pacho kama onego bed ni yudo pesa mar timo gini to ok time koro no mana bede sirkal mamoko ma koro donjo mondo mi otim nada uwuog oko kaka chenro miwacho matimore kaluo weekend mokalo kata sana. Cleophas chairman go mang'eyo ni en ne party leader na ma president ma Kenya Migosi William Samoei Ruto ok oluoro chomo yiero kendo ok oluoro namba mar joma tindo manyalo medore yiero. Mane gimomiyo kata chien kacha sama nyo weche joma tindo wuok ni nene koluorole almost a county ka mzima a country ka mzima a county ka county ka bang' luorruok ne kochiko weche mag dongruok ni yudo kobedo gi jukwa mar joma tindo kendo ne ochiwo microphone kipenje penjo ma ok ochung ni ng'ani to ng'atwa ng'ani ok ng'atwa iye kanyo bende joma tindo moko ne samoro dhi yanye koro an gadier ni ok oluoro wach mar joma tindo kikaw kura tadier do luoro ng'eni nitie kaka inyalo ng'iyo kido mag tim mag ng'ato kata kako chano chenreno nyalo nyisi kite de president kata jatendwa ma party leader wa ma Migosi William Ruto luoro joma tindo kata chomo yiero ni namba mar joma tindo dhi medore mokwongo de ok frustrate kata process mar keto IBC to dhiyo respect timeline mo constitute IBC ng'e maber ni IBC mowuoye kuome ni tam mar officers yiero manyowa yae cha nyoge gidwanyore koro no telo mo make sure ni joma ne parliament omiye oyiere Rastas Endong dongi for the first time mokawe minority community ma minority iwinjo mondo tel ne chenro mar ng'iyo weche mag yiere Kenya ka keto mana commission na loan nyiso ni president kare negi gomba ahinya mondo Kenya obed gi credible election. Mar ariyo chiwo thuolo mondo kata jo IBC ochak riembo programs gitimo without fear and favor o allocate ne resources giyudo pesa giluorore mano gima nigi nengo ahinya. To nadwa wacho wach moro ni ndiko ombulu kata yiero ndiko ombulu ok en mana dhi kawo ochakore gi process mar registration. Nyocha go mbaka gosiepna moro iluongo ni Collins Dhiambo tie M-Pesa moro Mbita town kacha kawa wuoyo to Collins kona ni king'iye nambo jende mabiro golo pesa e dukane gibiro gi ID mok maggi mag minegi to mang'a mosetieko form 4 kata biro gi ID mar wuongi kila e wacho ni kawo kura ng'ato nyaka bed gi kipande. Wadwa bedo gi ng'ikruok kata chenro mar dio jowa mondo kawang'o kipande so gigi nyaka ring kanyakla. And Cleophas an gombo na en chieng'o ka Nyasaye opara donje kata e od buche milose chikegi chik mabro temo dhiro mondo chieng'o jende kata sirikal piny oparago en ni yiero mar kata kawo ombulu obed gi miluongo ni mandatory kaka birth certificate gi ID nikech jowa mondo luor katiba en gi miluongo ni oningo bed gi miluongo ni constitutional mandate oningo kete ni ja Kenya mora mora mosanyuol kichopo higa mar 18 ok obed wach mar decision obedo gima compulsory. Yes, and process mar registration ni te kosanyuoli gi sama kichopo higa mar